Erokamano jaera mar Ramogi TV, thuolo machielo mwaikore makare, achiel kachiel kowuok Communication Center gi weche manyien maka gi kacha. Mokwongo thuond weche. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo ni piny Kenya nigi mauta moromo nyaka dwe mar Ang'wen higani e kinde ma lweny otug e pinje mag Middle East. As a House of Parliament, as a country, and its constituents, and above all his family, we have lost heavily. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula otelo ne jo od bura e kuyo kod familia mar ja od bura Johana Ng'eno. Sikujua ako na kisu. Vile alikuja alikuwa ameficha kisu. Na vile kufikia Joshua akatoa kisu akamfunga kwa kichwa, kwa shingo na kwa moyo, kwa tumbo. Dichuo more gwenge ma Tongaren onego wadgi e kinde kini machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Jatend migao mar teko kod modhi e pacho ka Opiyo Wandayi oyango ne jo Kenya ni kik gibed kod kibaji e wetie mar modhi e pacho ka kaluwore gi lweny madhi nyime e pinje mag Arabu manomiyo loro dundu mamo modhi e pinje mamoko kaka Kenya gi mamoko. Wandayi oyango ni migao mare osenono kendo rango dero mar modhi e pacho ka kama giyange ni nyaka sani piny Kenya nigi modhi moromo Kenya to gi pinje mokiewo kode, ka bende olero ni giseketo chenro makare ma ibiro kelo godo modhi e pacho ka e giko mar dwe mar Ang'wen higa ni. Kokale oboke manogolo kawuono, oyango ni gitiyo gi tudruok ma piny Kenya nigo motisi ni G2G mar loso chenro mamoko ma kelo modhi e pacho ka e kinde mabiro, ka bende girango machiegni chal mar lweny masani dhi nyime e pinje mag Arabu bang' monj mane piny Israel gi Amerika otimo Iran kendo kelo kethruok mar mwandu, lweny ma bende nokelo tho ma jatend piny Iran Ayatollah Ali Khamenei. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula oywago ja od bura ma Emuru Adekiri Johana Ng'eno koyange kaka ja od bura marahuma. Omedo ni Ng'eno nong'ere ahinya e twak mage od bura magino yango e kinde mane otelo ne jo od bura e timo limbe e pare mantiere bure Nairobi. The Parliament, we have lost one of our finest in conduct, finest in debate, finest in leadership. A member who was doing his third term, who was privileged to be the chair of the Committee on Housing, overseeing the very critical government program of affordable housing, development of public markets, development of hostels in schools, and formulating and improving and reviewing and evaluating the housing policies of this country to translate them into regulations and law. Johana was a very gifted member of Parliament, never speaking out of turn, never offending the standing orders of the House, and constantly consulting where he needed to consult to make rational decisions. As a House of Parliament, as a country, and his constituents, and above all his family, we have lost heavily. Jatend piny William Ruto omedo jiwo chung' mar donjo ogirimiti mar dongruok gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kowacho ni dongruok mar piny Kenya nyaka chak gi boma maduong' ma Nairobi. Koloso e limbe mare mar dongruok motimo e gwenge ma Dagoretti, Ruto nowacho ni sirikal oketo maino mar medo bero boma ma Nairobi kokalo e chenro mopogore mag dongruok. Bende nojiwo rowere ma kaunti ma Nairobi mondo obed e ong'ala manyime mar jiwo dongruok kokalo e chenro mag tije sirikal mosegol, ka bende notene gi jotelo mopogore opogore kamoting'o gavana Johnson Sakaja, ja od bura ma Dagoretti South kod mano ma Lang'ata. Kenya inaanza hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Hii Nairobi miaka nyingi imekaa kusahauliwa. Takataka imejaa Nairobi. Barabara mbovu imejaa Nairobi. Hospitali haitoshi Nairobi. Mataa haitoshi Nairobi.
na ndio sababu nimekubaliana na county government ya Nairobi ya kwamba kubadilisha Kenya lazima tuanze hapa Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. We are determined to make sure that this truly becomes the face of the Republic of Kenya as the capital of Kenya. Watu wa Nairobi tunaelewana. Kuna vijana wetu wameingia kwa Green Army, tunataka zaidi waingie kwa Climate Works, kwa sababu tulisema kazi ni mboka ni sindo hiyo. So Excellency, ile tutakuomba hii, mnaona hii ndio kushirikiana ya national government na county government. Tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio maana Dago mnaambia Ruto nini? Riwruok makedo ne ratiro mag somo e pacho ka Elimu Bora Working Group koro dwaro mondo piny owacho oduok okumba mar thieth mane konyo jopuonjre manie skunde ka gikoni ma dhi duoko piny kwan mar jopuonjre ma wito ngimagi e skunde nikech tuoche matindo tindo. E twak mane gibedo godo kod jofwambo e boma ma Nairobi, gikoni kwan mar jopuonjre mosebedo ka wito ngimagi e skul ahinya te tamni medore okinyi godhiambo, kendo koro nyaka tim nonro makare mar yango gima omiyo jopuonjre tho e sikunde. Bende gikoni onge mar okumba mar thieth jopuonj tero jopuonjre manyo thieth kendo owinjore orange to oko. Kawang'iyo e sirikal mar President mokalo moluor Uhuru Kenyatta, Edu Afya ne orito ngima mar nyithindo mathoth, kendo ne ok ochuno ni nyathi ya e background mane, ne ok ochuno ni nyathi ni e private kata intere public schools. Bora ni nyathi ne obedo registered in NEMIS, ne gibedo catered for across. Japuonj ne ok chandre ni to be pesa nitie kata pesa onge. Janyuol bende ne ok timre nade, ne ok chandre. Wakwayo ni mondo Edu Afya oduogi mondo ngima nyithindo omi priority. Kwa nini haizi kuchukua hatua hata kama inaonekana kwa wazi kuna jambo anaweza fanya ndio maafa aina hii vile tumeona likome? Kwa nini hachukui hatua? Riwruok jochiw thieth midenjo ni KMPDU bade ma Mombasa koro chano machaka yanga ng'anyo margi chakre kiny bang' siem manche ne gichiwo mandala 7 rumo. Siem mar ng'anyono ne gichiwo bang' board mochung' ne kar thieth ma Coast General Mombasa gwetho oko jata tije e kar thiethno Laktar Iqbal Khandwala kaluwore kod gino magikoni ne en yulo e tich. Riwruogno kotelnegi kod Devji Atela kod Abidon Mwachi okoni ng'anyo margi dhi chakore ayanga saa 6 mar otieno ma kawuono. The interdiction of Dr. Khandwala was just a symptom of a strike of counties for all this time. The political interference that we saw from the MPs, from the MCAs, from everyone when you're dealing with political patients is just an expressive show that county has been on strike. So today we are going to join them. We will not only join them if the county government sit down and show us or give us or meet us all these demands that we expressed. Because it is 7 days, and for us, it's either the things that we outlined in our strike notice are implemented, or doctors leave the hospitals for the county government and the politicians to handle forthwith. Our members have made a resolve that kuanzia saa 6 usiku leo kila mtu atakuwa anashiriki mgomo mpaka ule wakati ambapo kitaeleweka. We are tired of political interference. We are tired of indignified work, and we are demanding, and it needs to be very clear, that we are demanding respect, dignity, and fair treatment as workers of this county. Jodak ma Shivakala Lusoho mayudore ka chung bura matongare ne kaunti ma Bungoma
obedo kod buok malich tok ka jal moro ma jahigni 21 nego wadgi ma jahigni 24 ka gilaro wuoch mag gambut. Kaluwore kod min-gi, owacho ni wuode ma Joshua Wafula ne ochuo pala mohiny kaachiel kod owadgi ma David Wanyonyi e kinde mane gilaro wuoche kendo ne owito ngimane bang' kinde machuok. Jalup ruoth ma alworano Fred Wanyonyi oyango masirano kowacho ni achich osemaki kendo nonro dhi nyime e wi wachno. Tunarudi na hapa. Alafu baada ya kupikana hivyo tukawakawanyishamo, mimi nikashika Davis nikamuonyesha njia ya kuenda kwake, nikamsukuma mpaka pale kwa Mandisi, na huyu naye wengine wakamshika kumpeleka kwake. Saa ya kufanya hivyo nikaona Davis alikuja, bila alikuja si kujua ako na kisu. Bila alikuja alikuwa ameficha kisu, na vile kufikia Joshua akatoa kisu akamfunga kwa kichwa, kwa shingo na kwa moyo, kwa tumbo. Ukamwambia usimkuze. Joshua akasimama tu, Davis akatokea. Akaanza kumtandika ngumi za kifua. Huyu amesimama tu anamwambia, ndugu yangu, mimi sina ubaya na wewe. Ningekuwa na shida na wewe, singekulipia bill Nairobi hospital, utoke huko nikulete nyumbani. Sina maneno na wewe na siwezi pigana na wewe. Davis akanimwambia, umejifanya sana wewe ndio uko na mali sana kwa hii boma. Jamii inataka kukosa mwelekeo. Kwa hivyo kwa wito huu nataka niombe viongozi wa makanisa, niombe viongozi wale ambao tunaweza ita retirees, niombe wale wote ambao wanaweza kuwa katika jamii kama walimu, waje tusimame pamoja na sisi watawala, na hata miongoni mwa wale vijana kuna wale ambao wako na wazia mzuri sana kwa wengine, ya kuwa tuwe na ushirikiano ule ambao utaweza kuleta jamii pamoja. Kwan nyithindo mabae boma kod oganda mokoso kar jot oyangi ni medore e pacho ka. E wi mano, riwruok mar Undugu Society of Kenya ni oketo romb lalruok e wi chal ma kamano, kendo moko kuomgi okwayo sirikal mondo oketie paro jopiny mathoth mokoso kuonde jot. Jokanyo mopogore manochopo e lalruok ma kamano olero ni pod oganda mathoth okoso kuonde jot, kendo kaka sirikal okelo chenro mar gero ute ma nengogi oyweyo, onego kuong oket jogo maonge kuonde jot e lai manyime. Jatelo maduong' mar migawono mar Undugu Society Eric Mukaya olero ni gin gi chenro mar golo oko nyithindo to kod jogo maonge kuonde oko mar bombe, kendo gitimo maino e tiegogi mondo mi gibed gi ng'eyo. Sirikal ketie okang' mambele jogo mago ma ongi kuonde dak makaregi. Wadwa sukuma review mar policy mar law, bedo gi law, to gi sheria, security, land laws and the land policy, or align constitution to or address how the poor, kaka jok ma yuto gi piny kama gidake, will not be grabbed by the so-called grabbers. We believe that resilience is built where people are, but then you must address those questions from the personal perspective, but also from the policy level and the systems that are available to deal with this question. The end goal is to have a country that does not have homeless people. We need to have a country that does not encourage street connectedness. So do we have laws and policies and infrastructure that can help us do that? But number two, do we carry the attitudes that then help us deal with that problem? Because if people are discriminated either by the public or by the state, then it means we carry the wrong attitude. We work in these spaces and we have anecdotal data that speak to the work that we do. For instance, how many, we sit in consortium in Kisumu County, for instance, that does quarterly census. And we are able to provide that data in regards to how many street-connected individuals or families do we have. So it's just harnessing the information, both from the government arms and also from the civil society lenses, that we are able to harness what is the actual figure. That also sets ground for how do we design interventions that address the core issue that leads to streetism and homelessness in the Ka odiechieng' ma kawuono idhialo odiechieng' Wangari Maathai, riwruoge mopogore opogore obiro kanyakla madhialo odiechieng'no e bungu ma Karura. Jawach e bwo riwruogno ero ma jodak e alwora ma Karura
okwedo gedo madhi nyime mar kar jot mar jo NYS. Kanolose romono, Wanjira Madhai ma en jakom riwruog Wangari Madhai Foundation kendo nyar manosenindo jaloch mar osimbo mar Nobel Wangari Madhai nowacho ni en ting' sirikal mar keto maine lokruok mar alwora kendo geto arita makare. Ne okwayo mondo mi oti kanyakla mar keto ler e alwora, kowacho ni riwruogino ochiwore maneno ni gichopo pidho yiende milion 2 ma sirikal geto. We are very proud that Karura Forest was saved by the Nobel laureate Professor Wangari Maathai in 1998, January, when she almost lost her life here. Happy Wangari Maathai Day. That's why we are here in Karura Forest, really the hallmark of my mother's legacy. Wangari Maathai, over the years, believed in the sanctity and integrity of green spaces in cities. None much better than this one. My mother believed that actually young people are the future, and they were the ones where hope really lay, and that whatever we invest, we must invest when they are young. And so at the Wangari Maathai Foundation, we work on educational programs for children. We work on the Youth Hub. We just launched the Youth Hub in Kakamega. Oi, Kakamega, if you're there, you're hearing us. That's exactly what the foundation does, creating a movement of young people who love nature, because we know if you love it, you'll protect it. Today, Karura is under attack again. It makes no sense for conservation not to be rooted in science, in law, and in public participation. That's how we will get through this. This is how we will get through climate. All climate action is local. So we have to protect the best and the most important ecosystems around us, and this is one of them. Club mar Getafe nothiro gombo mar Real Madrid matemo dino fuok mar points e kindgi